Komiti maduong' mar Olimpik e pacho ka NOCK otieko chenro ma oyiedhi mar tiego jopuonj mag tuke mopogore opogore e thurka ma en motelo ne chak ikruok mar tuke mopogore opogore mag rowere mabiro timore dwe mar adek e piny mar Ethiopia kod mano dwe mar ang'wen e piny mar Congo Brazzaville. Tiegruok ma kamano noyaw ayanga gi jalup jakeno mar NOCK Kenya John Ogola. Joadhong' machon Niko Koth en achiel kuom jogo manido tiegruok mar bedo japuonj joadhong'. Ni kama ni kitu naanza kwa coach ndio niko class hapa na funzo vitu moja mbili ya kupatia mtoto mawaidha vile naanza pale chini akipanda juu kuja kuwa star, yani kwa hiyo generation nyingine inakuja. Na mafunzo tunapata hapa pia Simba sana ile zetu tu za kawaida. Ni mimi ndio nimetana, lakini ni vitu zinakuaga na So the National Olympic Committee, after doing much research, came up with these youth camps after realizing that sports was evolving, and actually some of those sports that we thought our trades